most comedian who be going number Jackson, Kedada the serious, and that come original Masiras, and simple, and that come out simple Masiras. I don't know where we can do and I work with Jomachu. And you see, you know what you give England, at least have one friend than having many friends with no news. But I can't say very manaka in pesa. Tokendo you do siepma Erika Tionge pesa pachele ya pargo. Tokendo kamina no ina chele ya pargo. One friends manigi maana moyo ngoni iberi 10 friends manigi maonge gimanyalo konyo nikech samaina no inegosipe mang'eny eyege ka wacha kwanoni achiel ka ni Steve Dos comedian ni en gi positive result raila mage eyigika moikore mana mar kethoni eyigika no ng'ama be jakuma enena kanyo mabro ng'iyo niya sechegi koro dwaro nyisi ni at least ibed gi osiepni achiel moromo manyalo konyi moe ngimani moingo bedo gosiepe mang'eny manyalo miyo